imanyo pesa ni i-qualify mikao yudo pesa ni moro mar loan itimo godo tenda mondo mi chuli pesa ni kendo en lweny idwa bandho igni gi igni mondo mi yud pesa ni to sani ne waduogi ka wadok kuom about the strategy ma yiero go youth leader ma en survival for the fittest adier onge youth leader ma Homa Bay County moko pong onge youth leader ma Homa Bay County ma poko luwo jasiasa kendo bedo security mane youth leader to kela etimo kama sani I have programs which are running a ground what atemo kelo and mentorship programs. Okay. I am organizing one immediately after the conference. Nitiere mentorship program atemo kono vijana kech being ne vijana senoniati survival is for the fittest. Sani egwengewa misita katuma shauri yako nyithindo donje gym and chuma gi punching bag ma igoyo kech giseno ni the only way to survive is to be fit. Mano e kaka en omiyo sani watemo kelo mentorship programs gibedo gi kijana pinyise ni en kamae for us to get because ipenjo maber sani jatelo mang ne bini ni Otulo en kama adwani onge you have to fight for that chance. Kapo kadira wera makisuma iwacho wachini sani ne okathoth rowere de mande kuonde mageri leche mondo gine ka gijengo maganyalo wuotho kuom josiasa bende no kama ndi nyalo bedo badho maduong' ne ngima rowere mondo mi gimbende giyude ratiro margi mar dongore kendgi giwegi ma gutelo kuom josiasa. Gini en major challenge ka opogore gi mano ali being in isego chuma ni ipong igo punching bag in fit mokwongo there is insecurity sani e Homa Bay County Homa Bay town as all nikech youth ipong yonge tich chuno ni giteko ni nyaka iwuogi mondo idhi many giwacho ni igo matek iwuok mondo